constituencies. Koro oyangore ni midhiero mar Mineme bende en achiel kuom achiedhnade mokwako lwasi mar somo e gwenge ma Imbo mar Kenya kendo kelo dok chien mag duoko e pinje ma itimo. Wachore ni medruok mag Mineme miyo jopuonjre dong' kani matek e kinde mag chokore e ot achiel, gino mamiyo ngima bedo e andaki. Jokanyo kaloso yore mag kedo kod Mineme gwenge mag Bumula, Bungoma, Matungu kod Kakamega gi tielo ni dwaro nitiere mar nywako lwedo e kedo kod midhiero no. Gikone landruok mag Mineme ikelo kod chido kod dak kuonde ma ok ler, kakoro ijiwo oganda mondo onya kendo ket ler e alwora moromo. Jopuonjre 75 ne oyudo thieth mag Mineme kod yudo mich mamoko mag bero lwasi mar jot kod gige somo. Nianze initiative ya Ngashira Care anti-jiga campaign. Nimeona community imeanza kubadilika. Juu wale watoto nimefikia, hata wale maboma nimetembelea, sahi at least imeanza kurudi chini. Nataka kugawa vitabu, maanake mtoto akiwa na jigas mara mingi ukifuatilia maisha yake, kupata daftari pale shuleni pia inakuwa ni shida. Ama kupata pia chakula huko nyumbani ukifuatilia unapata ni shida. Ndio maana nimeambatana na niko na chakula after jigas, kutolewa jigas, tutawapatia vitabu alafu wapate chakula chao cha mchana. Actually, when you talk of jigas manifestation in the area, it has been so rampant, and it has actually affected negatively the learning of our children. So in the first case, I think when you came in, some of them had were at home because of the effect of the jigas. When you look at the environment itself, actually inachangia sana, because with us we just receive learners in the morning, in the evening we release them home. So it means maybe at home, that is where the jigas are. Because at school here, when you look at the environment, we don't expect to have them. But they carry them from home, coming with them at school. Ya, kuna mgojonga di yo maadu, kapuko di yo somo